Mane wach ni mogik. Mane wach na mogik. Yes. Adwa wacho oweketo gimoro ne jakom. Jakom has moved us to the level we've reached. And one makoro donjo kagi. Sure. And wanga makoro chair. And arati my deputy party leader to Union Mombasa. It is now us. Oweketo ni jakom. You know, we lose some directions. Sani kuro ken jakom. Jakom osepanwa yo. Okay. Mwaringe gigeche. Wanya timo everything. Nikech no payo. Koro wange. Kikwa we yor ni bergi potholes. Mano ODM munenu keto kani. Kwa keto potholes. Tuwaonge ngufu. Okay. Owuogi at the word jakom. Okay. He has given us kamone ngwalo. To ujo kombe mawache no mosebudho kombegi. Umbe nyaku give way. Okay. Time rumo. Aya, sawa erokamano ahinya.